kelo resruok kipimo koda afa. Nitiere kata mana suggestions mabe nyalo suggest ne sugar board mar mondo mi un kaka jopur riwruoge mochung' ne jopur un bende winje ber. Ingeni sugar board is very important. Mokwongo wagone President William Ruto for making sure ni mais a reality for sugarcane farmers. Ingeni iye kanyo ne wan gi gimiluongo ni subsidized fertilizer ma serikal masani manokelo. But wadwa ni mondo sugar board bende okete maino mondo wayud gimiluongo ni component specific fertilizer ma deal gi niang directly. Molo masani ma is just mwayudo ni mine broad based. Koro wan gi a lot of hope nikech president nomiyo wa timeline of higni adi ariyo mondo Kenya obed a net exporter, not an importer. Mano mar sukari. Mar sukari. And if you noticed, and I want to congratulate Sugar Board for this being part of the multi-agency task force. Mano makosikeri moro majo moko makoche moko kelo kan industrial sugar. Kegen makoche, gichanda wa kabisa. To Sugar Board refused to release that sugar. Gi Kenya Revenue Authority until the duties on it are levied. Debe ni sukari no donje chiro kasani. Akene de koro wacho icholo japur niang pesa di. So mano gin gik ma positive matimore just because the body is in place. Mano gin gik ma we must acknowledge. Kama wadhiye, where are we going? He has spoken about minimum tillage. What gima wadwaro? Anywhere empower farmer institutions. Mana kaka tea and coffee cooperatives konyo jopur ma nitie e kor gwengegi. Ok wadwa ni ng'ato dhi e factory ne dhi manyo loan mar puro niang'. Wadwa ni dhi e cooperative ni Sugar Board nosemiyo loan nigi tinga manyalo puro ni. Nigi tinga manyalo harvest your cane, nyalo ting'o niang' kata tiri ang'ono e factory. Mondo wakel employment e kor gwenge. So that a small cooperative can employ a clerk, field clerk, can employ block leaders, can employ an accountant, and a manager. Mano dongo kelo tije kor gweng'. And so that farmers don't go to long distances kagidhi manyo credit. Matendo wakelo access credit to closer to the people. So I want to encourage Sugar Board also not only to bring the money, but to look at the institutions they are giving to the money. Gima wan gogi to any pes pur ng'enyne kik dhi ne joreg niang'. Nikech jareg niang' nigi conditions matara inyalo kata us lopi kikia. Kagi nyalo kwalo lopi jopiny ma community land. Mara to. So, obi through farmers institutions. Again, there was some 5% manocate for advocacy. Sugar Board has been very, very helpful to our institutions. Mondo wangeni to the conditions, one kaka advocacy organizations will fulfill those minimum conditions so that they're able to release the money funds to us. Mondo watim go teach what you mara advocacy. At the same time, not only release the funds to us, they must also have an audit process. We don't want that committee mochon mimi amyaji pesa and it is not audited. That money must be audited nikech in taxpayers' money. If your organization, say like KESGA, CASAP or Federation receives that money, they must be audited yearly, just like political parties are audited and they file returns. So there is a lot of hope pour marniang mabiro mbeleka. And I don't want to know here and now. Ni jogo mwadhi yiero kaka directors, including me who is a candidate. Jopinyo go apexien. Ongewa history ngato chunge tije. Ang'o misetiyo ne jopur niang'. Kosi ni nikech ineno ni nafas moro nitie. Ing'e nitie jok manigi were mar chung'. Ma en gimoro amora mowuok. Kata ka women rep owuok ochung'. Ka MCA nafas owuok ochung'. Ka mijumbe dwaro ochung'. Gimoro amora mowuok manitie otimre nade? Ochung'. Mago be jothuru ong'eyo. I am 101% sure ni jothurwa bende ong'eyo jogo manyalo konyogi, manyalo kelo lokruok e ngimagi. It is very important ni between now gi tich abich in ka in japur mar niang' tidhi register. But I also want to throw caution. King'eno kipur niang' kik idonje okora moro. Kik idhi ndikri. King'eni mano ok gweng'u samoro inyalo goli kondele. Tidwa dhi go kura kianja kajulu. Pime kuma kianja nitie. Ka gimoro timore no dini kata mosi wang'ayo kanyo. Mano in gimi kelo rik. Samoro ng'ato biro kelo lori ni ting'ou no dhi go kura. Gigo setimore in the past. Wang'eyo. But I am very sure ni Sugar Board has put in place mechanisms manyalo prevent those kind of nonsense. But I'm urging you, if you are not a sugarcane farmer, tafadhali, na kwa dhati tena,
don't register. Because there is also the process of verification, which you have been assured is going ongoing. As you register, the register will be published. We will go through it. Hey, we will know if you are not a sugarcane farmer. Yot. Erokamana inya to mechanisms mendi biro bedo kinyiswa e kind thuolo mabiro kola mabende useketo kanyo in place motelo ne yiero mabende biro bedo kutimo. Kata kamano hadhi kaunti ma Kisumo bende kintiere kaunti ma Kisumo kanya gumba in bende lokruok man ma diher mar mondo mi chwal ahinya sekta mano mar sukari parne